Nokoro mogoranje motene kod weche mag ohala. Onge ja ohand aswekra mora mibiro yiene timo ohala e genga apaya mantie chuny boma ma Nairobi, magin apaya ma Moi Avenue kod kuonde moko ma oteno apaya ma Tom Mboya Street. Chik makama ogol kod Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ma okoni chikno chako tiyo odiechieng' ma kiny tich ang'wen. Jafwambo marwa James Okoth nigi ler mar wachni. Kinde machuok kende bang' askeche kaunti notimo apedha ne jo ohand aswekra e bomano, apedha mabende nokelo lal ne thoth jo ohalago kendo kelo ng'ur mapek e kind jopiny kod kata mana e kor mbui. Gavana ma kaunti no koro okumo jo ohand aswekra timo ohala e chuny bomano kendo kata mana e genga apaya manie chuny bomano kochakre odiechieng' ma kiny, kowacho ni onge timo ohala e kind Tom Mboya Street nyaka Moi Avenue. In fact, from Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hawking there. No street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes. Because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French development agency in Likuwa, Paris. Tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable. Because I am not just taking care of you. I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. We can't favor one group over another. Sakaja wacho ni siem makamano, okogeto jo ohand aswekra kalure ni jo ohala maloko e chuny bomano. Benigi ratiro mar timo ohala e alwora kod lwasi makare kaka jo ohala mamoko, ka bende omedo ni kuom ndalo mar dweche 3 mabiro, jo ohand aswekra ibiro mana yienegi chako ohala sa 10 mar odhiambo kuonde ma oyangnegi. For the next 90 days, we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed, on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha iko 6. Mimi kuna siku nakuja asubuhi na drive, mtu anatandika Moi Avenue 7 am. Aliniona tu akasema tu pole gavana. Anajua makosa yake. Sasa unatandika saa 1 ndo tukimbizane siku mzima.